Kamara mono mitinya kwa mwaga juang harwa kini machiegni. Apisas mago kwa kich wacho ni Boniface Mwangi maeni jake dorati chogande pacho kaendi nyo maki kaitude kod konyo chano timbe njore odiechieng'anyo materik 25 dwe mar auchiel higani. Mwangi nyo maki e dalane mayudore Elu Kenya kaunti ma Machakos. E kinde ma apisas go nyo bende okao simbene ariyo mag ong'we yamo kod masinde mar laptop. Mwangi na oninde lweto bila otieno mapinyo rugodo kawuono. Kata kamano okil mayalone kod jokedo ratich oganda mamoko kane ochopo tesend obila mapangani kama ne wachore ne ntiere no nyisgi ni Mwangi ne onge kanyo. He's not here? Yeah, they've said they removed him from there. He was taken to DCI. No, he's not there. Well, they have said, they have told me, so he's not there, and they was taken to DCI. Because of the brief, unnecessary tension. Kata kamano report machopuno gi thol masani en ni okil mayalone Boniface Mwangi mabende thuolo machuok mokalo kaachiel kod jokedo ratich oganda mamoko ne loso kod jofwambo e tesendo bilano ma Pangani wacho ni Boniface Mwangi olorne e tesend obilano ma Pangani ka irito mondo mi obiochwale e do odiechieng' makiny. Obro kelo ler mathoth kotenore kod wach makamano e weche manyien mabiro nyime.